Okay. Odondi, ma nyiso nang'o siasa ma ji dhi mbele. Nikech wadwa poge dakika ma ok ng'eny ne abiriyo. Mondo wang'e ni ma nyiso nang'o siasa. Nikech ing'iyo siasa ni tap. Gini nyisa ng'o ka ji dhi 2027 Odondi. Kadwa kungo duoko kijana matin ma wuod Karungu ma benda wuogo e constituency achiel ni okia gima owacho kendo kaero miriambo sama koro wawuoyo gi jopiny waero gimiluongo ni facts. Nikech kata ka nyalo miyo jokaler nafas mar ugo ofsin gibiro koni ni Odondi ne en candidate 2022 manogo kuche olasi police station sade kukinyi ka yuto gada. Koro kibire mbele jopiny ni riambo wer guondo jopiny. Emo mi awacho ni kijana ni potin okwanda siasa. Odhi gi weche mag jensi. Okang'eyo ni tamameta mane ma en go musa pimo. Opimo go liet mar. Musa pimo go liet mar siasa ma en go gadieri. Ni kidhi lendi ombulu mol Kalau. Ni sirikal nikech anto gima ng'eyo kuma bede. Ni nyaka tangi winji ni ge ywak ni sirikal okwalo kura. Mano chieng' Friday go kinyi nyaka matoke uogi. Jo DCP nyaka ywagi kenda dwaro ni toko salando bulu maol Kalau chaki los nwa sogi kijana ni. Aluongu aka. Kakoro gi ywak. To un? Un utima. Wanyero. Ma gima notimore kucho nikech gini joge negi gima iluongo ni propaganda. Nikech winjo ko wacho ni mattress no sapogi. Ero mattress no pogi, gas opogi. Ere ng'amo nyise ni e gigi to pogi anta dhi mi. Ni winjo ka yoji jomoko. Wacho ni gidhi vote kaluwore gi dwaro development. Ok gidhi vote opposition nikech opposition gima biro miyo gi onge mano jo ol Kalau nye wacho. Number 2 wadwa nyisi. Siasa ka kijana ni podcast siasa. Emu miata nyise gima siasa. Anja siasa maduong' enya warwa siasa. Oja waipa gi nying okoja siasa. Nikech kata ka page ni kata ka kura nyisi ni omewa kata mana nyatike kuma wuokeno. Apenje ni nyatike ni gi police station adi. Gi register voter adi. Sama wawuoyo kodi yok dodwoki. Winjo. Dong en siasa mar waipa. En siasa mar waipa ne donjo. Koro awacho kama. Game ma Gachagua tugo. Chien kucho Gachagua no wacho ni ogombo loso party kama Raila Odinga. Ni Raila osabedo ka loso government mora moro donje kaluwore gi strong ma party ne strong. Owete na wajo waipa gi aywago gi. Nikech tok 2027 Gachagua dhi timo coalition gi William Samoei Ruto. Ong'eyo mai momiyo dwaro the numbers to mai momiyo be ogwere gi irugo ka ng'ata sigini nikech odwaro ni DCP bigi the numbers mag wabunge mang'eny maka kinyo nyiso William Ruto ni e ministry 21 gi adwaro ministry 8 adwaro interior to William Ruto biro winje kaluwore gi the numbers mai go e parliament koro ng'ami wuondo ka en candidate men Kalonzo nikech Gachagua to gima ne kodhi chung to kosechopo gini notemore ni kata Raila Amolo Odinga joma noloso go coalition sama no salanda William Samoei Ruto ni president ne ji orenge coalition modhi join William Ruto e mai gima dhi timore ka ng'ani dhi nyiso Kalonzo ni in gi wabunge 21 an gi wabunge 70 okoni ino kinyal negotiate gi Ruto ane ma negotiate gi Ruto joge dhi ywak mai momine no karuku ywak ni kwayo Kalonzo mondo duge government winjo to wan kacha ka waene wadwa no mondo tieki an kaka Ken Odondi amako ne ja waipa awinjo ka dhano wacho ka ni waipa no o support Raila karibu didek en adier waipa ni ema nomiyo wawinjo malit kaka joluo mapok nwawinjo 207 ka wasaloyo gi wabunge 100 Kibaki ni mana gi wabunge 40 to waipa ni luro to dhi timo coalition ni mondo yud DP no duogo kwa ng'wono ma gibedo gi jakom Wanyal William Samoei Ruto ema nomiyo wayudo sirikal bar wabar kaka jolwango no gwino koro wadwoko lwedo ne Odondi gi yako sama ng'ato ne